oloa, oduoko chien immunity mari. Koro sama tuo ni nyaga ni, temi winjo ni chieng' moro yuda ni syphilitic heart disease, neurosyphilis, osegine, yani okowei, onya. To chieng' ma koro wuok, eka koro yudo ni koro kelo ni shida. Nyithindo inyalo nyuol manigi deformities. Seche moko iyudo ka tuoche gi, kata kwa wacho syphilis, nyathi beda inyuole kotho, stillbirth. Yeah. Kata muofu. Or en gi deformities. Fundi moko mag dende okolos maber. Koro samo ling'no, and inyalo yudo ni kata samo timre ni mama mapek, o seche moko mama inyalo yudo ni nyathi to bende move ma seche moko obro bedo kata confused kata sama nyathi osetho, ni pod move. Ma sama nyathi koro konyuol kosetho, koro koneno ka dende oridhre osechako gine infection. To sama oling'no ma ok iwinje entie, odongo, ochami, oduoko nguvu ni chien, okelo complications. Emomiyo en tuo moro maber ka igine chon. And then kata gimowacho ni incubation period, isegame mondo chak wuok, nyalo kawo kata up to 3 months. 3 weeks to 3 months. Ingeni en time moro mabende ok kawaida. Winyalo kata wil. Nyach maki, tindalo ni onyalo kawe ndalo moko matin. Ndalo moko mane ochakre chon, mane yien tiyo kodgi, procaine penicillin, ichuowi achiel to ituo. Imake kawuono to kinyi neno tutu, lacho chako thagi. Mano joma chuo. To ichuowi sinano to rumo. To ng'e ni piny oselokre. Lifestyle marwa boselokre. Koro iyudo ka antibiotic resistance manawacho cha. Koro kaduoki seche ma ineno ni ok iwinje no, eto hinyi. Otegno e dendi. Emomiyo rach. Idwa nofwenye to ka ni cheki, idhi for medical check-up manawacho cha. Tibro yudo ni kotimni test gi, tifwenyo tuo moro amora mantiere. Iyudo kaka idil kode chuth. Prof, wantiere kod tuoche mang'eny mokalo, tuoche mag nyaye kaka ne wawacho cha, wantiere kod herpes, wantiere kod syphilis, gonorrhea, HIV, wantiere kod chlamydia, gin tuoche mang'eny. Wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno kata ka ng'ato winje dende, to nyalo chichi ni nyaka bedie ni gimoro rach ka. Mondo chak manyo thieth kata konyruok chon, kaka ne wacho ni ber kichako chon bende nolodhi ajuoga, ne wago ngero kamano. Tuoche gi mag hera gi ka gibiro, ibro neno ka chafu wuok ka duong'ni. Joma mine inyalo yudo discharge mawacho ni onyalo bedo marachar, ma brown, ma bloody, nyalo chalo kaka tutu, onyalo bedo thick, onyalo bedo gi tik, onyalo bedo moderate, inyalo yudo itching, inyalo yudo ka olo pi, bende biro gi rem, kata obiro di mang'eny. Inyalo yudo kata ka korka dhi choni, bende in gi shida seche moko, nikech seche moko adhonde nyalo bedo kuro. Inyalo winjo sos moko kata mna kar olo lachni, urethra, bende iyudo ka wuok gi chafu. Seche moko kaka in ng'ama miyo, seche moko mondo ipogi, nikech kama lach wuokie to gi kaduong'ni gichiegni. Koro seche moko chafu mawuok no, en ka daktari koro segine, kata ka koro ipimone gine, gik mathagi. Adhonde, bro betie, ulcerations. Nitie moko mawuok maonge ulcer. Lymph nodes, ema kini iyudo ka seche moko kuot. Nyarong-rong, iluongo kamano. Ulcers, iyudo ka ulcer mar tuo mwaluongo ni herpes simplex virus, genital herpes. Ginyalo wuok to gin gi sos moko. Adhonde gi rem moko. Mar syphilis, en kaka koni tuo malidho, en owuok gi ulcer, to ulcer no en painless. Onge kata tutu. En adhola kanyo? En adhola to okogol gimoro amora. Okogol gimoro amora, to adhola seche moko ka ok in kine rangri, tipo nosebiro mochako chango molal. To koro medra dendi. Kendo chieng' moro wuok kore skins. Kendo bang'e. Koro adhola mar private parts nyalo wuok. Nitie adhola ma wuok korka
tuo be STI mwaluongo ni chancroid. En en adhola obowuok ka duong'ni to ogolo tutu to rami. Nyalo alati midhi ka laktar. Rem sama uriuru. Ibro yudo ka pain during sex. Growths nyalo betie. Kaka warts. Because gichalo puch. Puch. Mwaluongo ni genital warts. Or condylomata acuminata. Magi bende ikelo gi human papilloma virus to type mopogre. Inyalo yudo ka gonorrhea, for example, besides discharges, onyalo keto gimoro mwaluongo kata ni Bartholin cyst. Abscess, muting'o tutu. Kaduong'ni piende labia ma iye ka e kindgi kanyo. Ma iyudo kata ka koro wuoth tami kalure gi rem. Seche moko gitore to giwuone ni girumo. Inyalo neno ka kwadhi korka human papilloma virus nogo type makelo cancer. Ok iwinj haraka. Odonjo mos. Kendo en makendo koro orach to en bende ok wanyal thiedhe. Inyalo na maneje, igaye agaya. Ibro neno ka koro nosedonjo bang' higni kata 10, koro kichako neno kuchiwo symptoms moko. Samuriuru ineno spotting. By the time makoro remo wuok mang'eny, cancer mar cervix oselandre nyowuoyo. Kicho chakre self microscopic stage nyaka koro inene nyako landre. Iwinjo olo. I lose weight. Appetite. Tuoche kaka mag HIV. Lymph nodes ni. Opportunistic infections. Chronic cough. Diep mabe chronic. Koro ibro yudo ka gigi wuok e yore mopogre. Mane kaka gibro present in very many ways. Mantiere moko mabro golo ranyisi mapiyo, moko bende ok bigolo ranyisi mapiyo, moko bende ok bibiro gi ranyisi. Moko be ok bibiro gi ranyisi. En mani koro kokalo kuom dhi ir laktar seche mitimo regular check-up ka tim nyalo fweny ni nyaka bedi ni gimoro rach. Prof, moro seche ma ng'ato osewinjo ranyisi gi, obiro iri e check-up ma pile. Ibro timo check-up mane mondo ming'e ni ng'ato yudo tuoche mag nyayi. Nikech tuoche gi ng'eny, kute makelo gi bende ng'eny mokalo. Ok inyal chako timo test gi duto kosi timo nang'o, Professor? History important. To history no bende yude. Nikech nitie gima iluongo ni contact tracing, ma bende en challenge. Tuoche mag heragi ok thiedh ng'ato achiel. Idwaro source. Oa kanye. Kuma oaeno be ok yot mondo iyudi. Aseneno ji mang'eny makethre. Osiep kata mana ndoa. Igole kure. Koro in laktar, idwani mondo itim tests. Inyalo kisekawo history, ise examine, irango physically nyaka piny kuro. Irango. Seche moko ulcer gi inyalo yudo mana nie cervix. Machuni ni bende nyaka yaw mirangi gi wangi. Koro nyaka irang, check the whole person kisekawo the history. Then inyalo kawo lach ipim e laboratory. Inyalo timo kata culture. Inyalo kawo tutugo, chafugo, itere laboratory. Inyalo kawo remo, itere laboratory. Inyalo golo tissue kaka mar cervix. Kata mana mag warts gi, kini iluongo mo growth gi. Ikawo matin, ting'ado, titere laboratory, tipimo, tiyudo ni en ang'o. Nikech e labia oko kama wuok external duong'nika, seche moko iyudo ka nitie adhonde moko manyalo bedo cancer. Kata mana ma ok cervix. Kaka vulva kanyo. Tinde odwa bedo common e jok ma middle aged kata young. Koro every adhola seche moko ka koro idwani mondo confirm, tinyalo kawo tissue, ting'ado, titere laboratory, titimo test. Seche moko obro dwaro kota imaging.
mondo itim radiology and imaging, even up to MRI. Yeah, that was affect kata bones, nerves, brain, like that. Koro these different gine kiseyudo koro kibro institute thieth. Nikech ibro ng'eyo ni en ang'o, ibro ng'eyo ni en kudni mane, en bacteria, en virus, en mane kokichako weche mag thieth. Daktari awinjo kimulo gimoro ni culture. Seche miwacho culture, mano iwacho ni ang'o matimore kata en test mane mitimo, ang'o mitimo kae prof? Culture mitimo mondo wafweny go tuo en ni gimi suspect inyalo kawo specimen mar lach, mar tutu, mar remo, to itero e laboratory, to ipidhe, igrowe e conditions mag laboratory mondo one kudni makelo tuo, bacteria, parasites, or whatever it is. Imachgi gi yien kata auchiel, antibiotics mopogre opogre. Koro kose grow microorganism no, timache gi antibiotic, tineno ni en sensitive, onyalo thiedhe, onyalo nege, koso en resistant, koso kudnu mogolni obro resist yadhni, koro ibro yudo ni R resistant, R, S, to or very sensitive. Koro ma very sensitive no, kise grow kudni no, koro en miyiere ti indike ni jatuo mondo iti kode e thieth. Mano e culture sensitivity test mitimo kise mondo wa diagnose go to gi yath madhi thiedho tuo. Wamake amaka kanyo prof, waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Wadwa ng'eyo ni to ero osetim culture, osetim tests kaka mag remo ne tuo kaka mag HIV, osetim tests mopogore opogore mondo oyud ka en gonorrhea kata syphilis, moyud ni onyalo bedo tuo mane, yath mane manyalo donjo kode kata manyalo thiedhe. Thieth thoro chalo nade mag tuoche mag nyae. Mago gimoko mathoth e kidieny mar adek mabedo kadwa no bai kata matin omiyo kik isudi. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Raj, chuna ni mondo anatim gigite mana nikech in. To wadwa masarab jit singil ne nigi yie moro kae kendo. Ni kata kaun gi wach mar remo, wach mar hera bende, en gima lunga hinye ngima kae. Be en adier na wadu majatelo Karan notemo inyi? To bende ining'wono ne kose dawe? Jatelo Param, owadu makaran nicho terie jela. In widhi wil gi weche gite. Raj, en achiel kuom anyuolawa. En or joka gil. Koro anakwayi, kik item wacho gimoro amora marach kuome. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kaka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacha. Mia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut
kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Thieth thoro chalo nade? To ponono ni thieth osechaki okaw thuolo marom nade? Ponono ni dwani mondo mi ibed mabor kod tuoche kaka mag nyaye en ang'o gini minyalo timo? Mago gi moko mathoth ma wantiere kidieny mar adek kendo profesa pod nitiere studio ka mondo mi owuoth kodwa wuodhni manyaka wagigi wachopo weche mag thieth prof. Kaluwore gi kudni makelo tuoche gi kaka bacterial infections ibro yudo ka gin chlamydia, gonorrhea, syphilis, trichomoniasis, chancroid gi moko. Koro magi ithiedho gi antibiotics. Take care koda rem manitiere. Koro ibro miyo gi painkillers. O ka gin viral diseases to nitie antiviral drugs mimiyo gi. Ka en herpes simplex virus or genital herpes, HIV, hepatitis B, magi nitie antiviral drugs mimiyogi to ok thiedhgi, ok gin cure. Gin ginyalo mana modulate or manage gi. Yeah. Nikech kaka sani ing'e ni HIV ji nyalo dago higni mang'eny. Ka gibedo gi complications, for example, wakao kaka for example human papilloma virus okelo warts, Candylomata acuminata, warts modongo oko, moko iyudo ko odong modino kata kar duong'ni, maseche moko iyudo ni ka ipek to gidino yor nyathi, seche moko gidino kata kar lach, moko seche moko dongo modhi nyaka kar duong'ni kata cho shida. Nitie gima wawacho ni cauterization, ing'ado gi, iwang'o gi kadongo ahinya. Kapod gitindo to nitie yien mag amuonya. To gin ok gin cancerous. Ka en gimoro kaka wayudo ni in gi cancer mar cervix mokos gi human papilloma virus, ma types gi nitiere makos like 16, 18 kamano. Ka in ng'ama otimne screening, kaka screening mwadwaro ga notim regularly cha. At least kisechopo 25 and above, onego timni screening. Ka normal every 3 years. Koyude tidwaro kaka ithiedhe. Every year. Yeah, koyude ni en pre-cancerous, pok ochopo. To mani ng'e ni nitie screening mitimo. Kofwenye kapod otin, pod en at a cellular microscopic level, ma wang' ok nyal nene naked eye, to nitie thieth moko michiwo. Nitie thieth mar, for example, itimo mar baraf, iluongo ni cryotherapy. Kita ng'ich kanyo kabisa makuro mobed frozen. Mobed freeze go cells go kapok giwuok. Or seche moko nitie several stages 1 to 3 mag changes mag cells ma bende pod ineno microscopically. Inyalo ng'adgi, iwang'o gi gine, nitie masin moro mwaluongo ni loop electrosurgical procedure. Tiende ni ing'ado kama ne cells osechope no, igolo te. Kansa kosechopo stage makoro adhi ok drug therapy, surgical. Ma yore mag thiedho tuoche mag nyayo, wantiere kod drug, wantiere kod surgical. Surgical, yeah. Drugs no to pod stages kaka cancer gi kidwa thiedhi manokel gi STI ma en gine en HIV, HPV to awacho ni early stages go ngoni colposcopy, irango tineno levels mag gine go, kisetimo diagnosis inyalo ng'ado migi wuogi. Koro kiyudo ka en stage 1 B nyaka stage 2 B kanyo pod surgery nyalre. Surgery makoro extended
kabisa makuri golo kata mfuko cervix inyalo golo kata upper vagina e kuonde e root mo spread go kuri dwa ni clear mago te fuko chopo lymph nodes bende nikech kuonde mobro luoko spread seche moko chuni ni igol kata ovaries tinyalo neno reproductive kaka ng'ato pod dwaro yudo nyathi kata podi koro en operation maduong' ka koro segine to kosechopo stage 3 4 to koro onge surgery minyalo timni koro ena chemotherapy radiotherapy palliative koro ng'at moro ma idwa mana ni okow ngimane gonorrhea chlamydia gin gik mafwenyo yot chon koro thiedhogi chon kapok landruok malich ahinya kata kapok gitegni del kaka ni wacho chapro koro ibro yudo gin fwenyo gi yot chon kech gigolo symptoms chon to moko kaka mag cancer viral gi opondo ibro neno kata HIV by the time makoro ichako konda makoro ifuolo makoro idiewo makoro lungs ni gine ing'eni mano osekawo hike 15 kadhi nyime kuro depending be kaka idak to tindalo ni kofwenye ting'eni ichako mi yien ma manage koro korka cancer ka en one of the worst complications ma STI to STI no en HPV gikuone kaka inyalo geng' koro mane shida to wayudo ni cancer mar cervix en namba 2 korka cancers mag mine mang'eny kendo makelo tho koluwo mar thuno be ji budhoga ahinya to cervix to kendo koro ibudhoga ahinya mana stigma cha koro iyudo ni ifwenyo gi let kosetegno nikech bodongo magini koro kinyalo ng'e kaka o present chon kaka koni remo cha ka cancer ichaka neno contact bleeding post coital in gi jaodi siepni ineno remo mora manine kitimo hera onego ikaw seriously rule out simple infection to ka en koyud ni cervix kanyo emosechako chwer mano onego chak chon tiyudo ni magi ji igno nyaka chopo kama koro remo koro chwer nyowuoyo to mano koro sedhi too much makoro kidhi to dendi mede yom kata imiyi chemotherapy radiotherapy go to iyudo ni survival koro dok chien. Prof, awinjo kiwacho gimoro ka amar del kata kute bedo motegno e del ma koro wigi tek mok giwinj yath. Thothne wachopo kanye kaka oganda momiyo del kosebedo resistant kata kosebedo motegno thieth koro bedo matek. Kaeto kapono ni del osebedo resistant, alternative yore machielo mag thieth thoro bedo mage. To in kaka jagono molonye wechegi, ang'o minyalo wacho weche mag resistance? Del bedo resistant nikech tiyo gi yien marach. Abed ni itwa tuo ya to ki misuse thieth. Nikech ji mang'eny ibiro kata kidhi e chemist nitie yien moko mondik ni nyaka daktari ema ndiki. To ji mang'eny dhi to kaka joka uso to ng'eny gi be ok olony. Imiya yien matekre gi ng'eny go kata tuo onge mana kaka yien mathiedho malaria bende itho chiwa kata kapok giyudo fever mora mobiro to ni malaria to yiend malaria koro gikelo koda resistance. Koro gimomiyo resistance wuok en misuse, tiyo gi yien marach ma ji tiyo ga tia ovyo ma okitimo diagnosis onge test mora mitimo ini chicha tidhi nyiewo yath idhi nyiewo to kendo jomoko be miya ma strongest koro ochala ka gimiuso gimora ma ok yath ka gimusa lot koro ka dendi oseng'iyo to koro chieng' ma koro tuo no koro idwa no thiedhe tiyudo ka yadhno ok gi dendi osehinge ang'o ma ditim to kena puonjo ji kaka koro watimo sani ni kik iti kod yath marach, kik inyiewa yath ni koro nyiewo yath owuok chieng' moro bro chopo ma ibro dwaro yedhe gi to dedi bro yudo koseng'iyo kodgi mok gidhi konyi kata matin. Wiyo wach mar resistance to nyaka wayud kaka wakedo godo.
Prof, ang'ene kaka inyalo geng' tuoche mag nyaye kata STIs, STDs gi nikech complications gi pek mokalo. Gi pek e yore mag thieth, gi pek e yore mag dak kod gi pek kotenore kod complications ma bende gikelo. Thiedho, geng'o, wachope geng'o. Geng'e chutho kata geng'o gi onego bedni kaka oganda watimo. Jomoko wacho the word abstinence. An abstinence ok anyal advise nikech ok advise ikoni ng'ato ni mondo modh pi timadho wine. Koro abstinence, joma abstain go kata students anyiso giga usuru gik mawak, tiuru gi gik matiyo. Yeah. Kech dendi chuni. Hormones are raging in you. Yeah. Makaka ngi freeze and it is natural. Natural. And ok ben crime. Bocho poka boro bende del, bo tulia ka hormones koro sechako dok piny. Yes. Koro tigi protection. Barrier method. The use of rapoyunga en ogeng'o diriyo. Ogeng'o infection cha, to ogeng'o koda ich mimako oyaye. En contraceptive to ogeng'o tuoche be. Ogeng'o koda tuoche. Tek to tek, change your lifestyles, gimane ji oseng'iyo go ok yot. Mundu kumundu, dhiang' tho gi lum e dhoge mar joluo. Mago nitie gik mabeyo. Culture ma chon mabeyo to wadhigo. To maricho to wawe. To wawe. Kendo wawe kabisa. Mano nego watigo kabisa. Jok ma uso dendgi mag hera onego okang'eyo gima dawach korko ohalano nikech Nyasaye donge nochiwe nono. Iuse. Donge denda ochiw nono. To dend ngama miyo bochiw nono. Nyasaye ochiwo. Donge inyuolowa kode. Nitie kama ng'ato dhi ware. Joma use gi ware ga kure. To giware pesa di wholesale kure. Ma ito kori retail. I mean, surely hera onego tim kum jariyo. Isero nyako, tisero dichuo, usere tu bedo gi hera tu. Katuwa kendre gimora. Wach mar ni, kuro ng'ama chulo no, ochulo ni ito, ini use, ilusa ngo. Iwero kanye. Koro, ohala no. To koko chuni nyakitime, nikech tieke betek. Awinjo it is the oldest trade. Iwacho historical. Iwacho kamano. Iwacho. No chakre chon. To ko chakre chon to onge kaka dwa tieke. Use protection. Before regular checkup. Yeah. Bed gi discipline. Mondo timo hala ma clean. To ka ber to hel ni ng'eny. Minyalo tim. Oko chuno ni manyaka tim. And then jok matiyo gi yien machuore go. Mano bende wawe uru. Nikech ka kore rango chuori gi sindan ti chuori koda gi tuo. To gibedo ni and then gin yien maketho wich. To wi wadonge mo atiyo go. Iti ketho wi nango. To wi ni ema control gik mora mora. Education. Counseling. Nyaka puonji ji, nyaka tim counseling. Yeah. Advocacy nyaka wabedo go. And then sexually transmitted infection services onego bed integrated with primary health care services at the grassroots. Kochakre gweng dala nyamrerwa. Kik waluor, wagol stigma. So donge neno complications mokelo. Diti luor wache. Kech ka education nitiere to contact tracing biro mayot. Ok ithiedh ng'ato achiel. Ithiedho line no te. Line no te. And then dwani en gima onego bed public health office. Onego bed informed. Ki diagnose tuo mar nyach. Mondo koro gi follow up. Nikech for example ng'ato infecti. Tin kendi emo thiedhi. Kata en jaodi, kata en osiepni. Kata kumna no way to dhi dwaro nyako moro. Kata dhi dwaro wuoyi moro. Onge kata wuoyi no kaka chal. Teno wuon podo medo lande samoro. Ilande alanda. Koro stigma wagol. Ji otim puonj makende. Pocho makende. And then wabed gi specialized STI clinics.
Mok idhi kamoro amora. Dong mani madhi medo stigma, Prof? Dong mani madhi medo stigma? Asekoni ni stigma no kusebedo cancelled. Gima dhi kelo ni tho. Wiyo konego kuodgo. To gi wich kuot. Yeah? Ngeni sani kata ka joneni kata kichikri mna matin. To jirangi ranga ang'ama rach kodi janeko. Wiyo biro marach. Tidwa kata rieri mna matin to. Kati wuotha. Yeah. To ngasena kata ka wuothe gwengwa bondo. Tata iwuotha gareni kure. Takon to tiende naga. Atingi koro the moment ma ji oseng'eyo ni knowledge is more powerful to stigma bro na room a natural death. Erokamano. Kaito apani kiyie na Prof tanyalo mede gimoro achiel nitiere timbe moko manok watim kaka oganda jo Afrika ma wadonje moparo ni lony kaka ni wachocha ma koro chiwo dwano tere gi chuo wetegi weche mopogore mag timo hera mane wawacho kama bende wasido ni kelo chandruoge mang'eny. Chutho ken lony kaka ne Profesa wacho wang'i mana gima kare ma wang'eyo ni gini kare makata pachi nyisi ni en gima kare mondo mwayud kaka wanyalo tiko chandruoge gi. Aduoke erokamano makende. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye, Prof? Ani nyalo yuda Uzima University, inyalo yuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital Russia, inyalo yuda Mega City Mall Makachok. Number 90725 335540. Yeah. Erokamano ya Profesa, duoke erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kendo ibo duogo wagoye mbaka wapuonjo oganda wa nikech ma en achiel kuom yore mwanyalo tieko godo chandruoge ma wantiere godo gi. Abotimo kamano. Erokamano ahinya. Ne Profesa ne daktari wa mane wan go e studio duoko ne erokamano makende. Ne jogo picha mawa kamoting'o kama. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Mulindi, erokamano ahinya Bensu, kaachiel kod jogo mochung' ne weche mag duol kaachiel kod Akataya. Erokamano mathoth. Ne producer na Perpetual Koth, erokamano mang'eny. Wendi Akinyi, erokamano ahinya kaachiel kod in jahera mar chenro ni. Geng'o ber maloyo thiedho. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.